Jodak malaini saba e kar chung' od bura ma Kibra nobedo gi midhiero mar mach manowang'o ute kendo ketho mwandu ma nengone pod ok oyangi bang' mach muocho otieno ma pi noruodo kawuono. Jodak ywak ni masiche mag mach medo ketho mwandugi ka koro gibiwo seyo modhuro ne gavana ma Nairobi kuom koso keto okenge makare mar rito ngimagi kod mwandugi e kinde ma masira mar mach omonjogi. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa ler. Idiero tieno ka jajuok, matoka mag simo mach omako ng'we iri titi e apaya ka ging'ur malit mondo wenegi apaya gikal. Geno en mar chopo kama masich mach onenoe mondo gikony e simo mach ma omonjo jodak ma Kibra. Wan bende wakaso bangi. Kuom hawi marach, matoknigi ochopo Kibra to modeko kendo maonge kod pi moromo manyalo konyo e simo majno chuth. Gino mawang'o i jopiny. Moto ilianza 5, si ni kweli? Zimamoto zimekaa gari mbili, si ni kweli? Tunaambiwa kuna kazi ya zimamoto na zina maji. Yaani kazi ya zimamoto ni gani? Sakaje must go, azakawa yashuke. Huku na ban, ala kula nini zina maji. Giwacho ni majino mapok ong'e gima ne okelo omiyo gilal maduong'. Kama sasa hivi nimechomekewa. Sina kazi, sina mali ndenda kulala. Naenda wapi? Giduol achiel, jodago medo biwo seyo ne gavana ma Nairobi kendo kwayo piny owacho mondo ketnegi kar simo mach machiegni kodgi kaka achiel kuom yudo kony mapiyo e kinde ma masira oneno. Ofisi ya gavana, ofisi ya president, wakae chini watusetie fire station zetu hapa line 7 kwa kila ward. Vijana ndio wafanye kazi kwa fire station. Watutrainiwe kazi. Masira ni biro ndalo machuok kende bang' chiro matoi mach wang'o. Masira manoweyo ji 4 ka owito ngimagi kendo mwandu manengo ne pok oyangi kethore. Cynthia Onyango, Ramogi TV.